mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tiliro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Basi erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachako buch jopiny watimo mos wachako molewo matin to pod wabro mana twak kaka oganda. Wan gi wendwa modhial ka en Odhiambo Ojiro nitiere en jaket ne ratiro mar oganda e Vocal Africa to gi Victor Marende jakanyo mar MDD en Movement for Defense of Democracy. Erokamano nyako miwa seche uwelo. Odhiambo chaka ni kodi ni ineno kaka koro josiasa chalo ka gima pangore. Nitiere joma wacho ni gidhi koni, nitiere joma dwaro ni jakomo dhi oti gi jatend piny Kenya masani, nitiere joma ok dwano oti kode. Ineno ka chenro mag siasa gi dhi nade pacho ka? Mokwongo akwayo ni jowa ma jokristo duto ista maber gichako koro support nini buru to waislamu bende nitie i Ramadan kendo akwayo ni Ramadan Karim. An iluonga ni Odhiambo Ojiro, an ng'ano makedo ratiro mar oganda kendo atiyo gi shirika miluongo ni Vocal Africa as the human rights officer. Mokwongo iwacho ni ineno ka dhano chako pangore. Jok mapangore gin jok mage. Gin jogo mosebet ka chamo piny. Jok mosebet ka miyo oganda mathoth nindo kech. Jok mosebet ka kwalo yedhe hospital. Jogo mosebet ka faulu ka jogo matiyo gluchgi to ywak. Koro pangrok margi nyiso mana siso magin go mar medo betitelo. Emomiyo wan ka young people ok wanyal waste time mar a national TV like this no adwa discuss Raila Odinga ama Kalonzo ama Ruto ama Rigathi. Nitie pogrok ma mining'eyo man tie between Raila Odinga kod Kalonzo. Bentie pogrok ming'eyo matie between Ruto kod Rigathi. Magi gin tim achiel. Emomiyo wan wawacho ni jogo mapangore gin jogo mong'iyo kwalowa kendo ng'iyo wondowa. Sani koro iwinjo ni wan koda kia movement of what? Movement for Defense of Democracy. Mano MDD. Kora penjie. En democracy man magilose. Tenango magi defend. Ko penjo no. To movement of defense no. Jatende gen nga. It tells you no one yude moko poko chiyo poditi yo kodgi kasirware ma iye. Emomiyo wan wawacho ni the current situation niso mana an organizing of the normal two-party system of the old guards moseketwa in the current situation since ne wayud ukombozi marwa ama uhuru. Wan gima wacho I can assure you within a month, Kenya will give birth to a third force. And this will be a young people-led movement. This Kenya as it is does not need this political gimmicks to give movement for theater. What Kenya need now is a total revolution to take all the criminals home. Revolution. Because Aniko Penji, Gen-Z no the barabara. Negede barabara ka wabunge ntie teach kose ne wabunge nenge teach. Wabunge not abre unje pajo piny iweche mege tax kose. Raila Odinga not abre unje pajo piny iweche mege tax. Kanu wagolo jakuo janek milongo ni Ruto. Raila manodhi makolo tena pod bedinde le achiemo. Kor onge any conscious young people we recording a machiemo moyeng michulo kod jogi jokwegi. Ila makoro siepna yo yeng kaka ini. Okia shida majo Kenya dhiye. To ja Kenya yote makijana mudhi university to the funding model okukonye. Ama ja Kenya yote mansia ugenjwa kacha. Madhi hospital Nyangu dispensary ama ukwala sub county hospital ama Siaya to kid hospital. Okinya dhigi kama fuwa ilagi. Okay.
mogik sani kori kwalo sha kose sha kwalo ngi neno report be gi defend your opinion dish of sha koro ang ma gi defend koro Kenya kamantieni needs a revolutionary movement that will take home wakocha gite mosi ko kan loko leuni to loko kofia to loko ango mana mondo gidogi teno wabro winjo ni revolutionary movement no en ngato ngama otelo ne giro wacho ni jogi ok gin jomo onego beni tiyo Marende abro mi kendo se mimiyo Marende nafas da gomba neno ngisu wane to agenda maru MDB lieko wacho agenda obro wacho agenda penyo ga jatende jo reform agenda ini neno nango e wach mar siasa ni sani koro ji pangore ini nene nango kasi biro duoko bendo Ojiro pinyo bopingi Trevor amoso jo winjo wano oyimore Jacob kendo oganda wa jothurwa wagone giero kamana ahinya kuom bedo gi jakom kaka gisebedo kode kendo chung gi gigo ma jakom osechung ne gi ndalo duto. Ing'eyo ni en gima nyaka wawach ne oganda wa kendo nyaka wawache motegno ni Raila en ng'ano, Raila wa kure, Raila dhiga kure, to en kanye sani. Ing'e ni oganda maklu historia mare en oganda molal kendo Trevor dobed paro moko riere koganda wa moko dibedie ni paro noganda mar luo ni dibedie no kochung ne haki kendo dobedie paro moko riere ka dibedie dhano maluo maparo Raila dibedie ne kochung ne haki. Mar ariyo en ni king'iyo wunyalego kako sebedo kochung kinde duto gigi miwacho no chung ne gimo sebedo kochung ne chung Raila ng'ere, chung Raila ok dwarie koko, chung Raila ok goe mbaka, chung Raila ok goe nyawawa. To Trevor dwa wacho ni awinjo ka ji wacho ga paro moro mojwangre ni mita ka Raila nokowinjo jenzi wane ndara ka ng'anyo no nochakore oganda matindo no wacho ne Raila koginga ni mondo bed dala to un kaka jofwambo nikech unyalo yudo Raila nodwoko no rawera no erokamano ahinya kano wacho ne ni koro kumi gikino we mondo wakawe. Awinjo ko penja ni MDD enang'o adwa goni mbaka kaduoki gi kama wego do wachno kane wa yiero mar 2002 oganda wa chuny gi nomoko opedher luo to oganda penjre to mi pedherwa pile ni wato haki wa ne bed kure ne wayude kanye no bedo piny kaka rawere to waparore to ok ne wabedo kaka oganda luo ne wabedo kaka oganda maluwo Raila ok luwo oganda luo kende. Raila en Tanganyika, Raila iluwo gi oganda Masai, iluwe gi oganda Bandu, luo lowe, iluwe gi ja Mombasa. Raila iluwo nyaka Tanganyika, nyaka Uganda, nyaka Kongo. Mos kadhi chwanyo jo Kristo, kata ka chwanyo Islam bende gi wena. Trevor okung'e ang'eya kopogore gi Yesu ma wuod Nyasaye gi Muhammad ma Islam lamo. Jalno miluwo manigi wafuasi Kenya mangima. Trevor embe no lense chemi Ojiro no lense chemi wabere joma nigi luo ndika mari no en no lense chemi wewe tiek mari wani discussion we discuss Raila kose wa discuss the future mar Kenya ndio kuoge se wacho ni imbe luongo Raila miluongo Kalonzo miluongo Rigathi gi jatelo wabere joma ati ka discuss Raila wabere joma nigi orwok magi joma pangore siasa ka we tiek pache koro Trevor siasa mowuwe magi jotend siasa adiera makende yes ni kopogore gi ji ariyogo Raila manigo oganda koro malo ng'ata Kenya ka awinjo ka ji wacho ni gidwa komboa Kenya Raila koginga ni mosetwe malo ng'ata mosetwe Kenya ka e manyo haki mar piny jogo ma giluongo ni ok nyalgo mosetiyo ne piny to Trevor dwa nyisi ing'eno Ojiro ni en osiepna to lal
adwa nyisi gimomiyo Ojiro lal. Ojiro wacho ka ni en otiyo ne kambi makedo ne ratich oganda miluongo ni Vocal Africa. miluongo ni Vocal Africa. What is wrong with that? Winja tiek. Embe ang'o marach gi MDD mare. Wewe otieki. Ojiro bila mos. Wan jo siasa. Kendo wan jo siasa chama miluongo ni ODM. Wan chama ok en human rights organization. Ok wagore no oganda mora mora. Mano is just part of the agenda mar chama ni. Iwinjo. Chama mar ODM nigi pilo chiko Trevor. Social justice is just one of the pillars. Social justice? Iwinjo. So sama wagore ne ratiro mar oganda, ok mano kende gimomiyo Raila noloso chama na 2005. Chama no nolos bende mondo many loch mar piny. Mondo mi oganda owuog e dhier. Manyo loch kae kama kuro sike. Kiti manye nang'o. To king'iyo yo midwa ni waluni. Trevor yuni waseluwo chakre 63 mane piny oyudo uhuru. Mano yo mane? Yo midwa ni walu mar gorruok pile ka pile ni. Kwa bedie piny wago mbaka kaka oganda. Ano kadwa loso gi ng'ama pok anene ndara Trevor. 2022 ne wane ndara ka. Vijana wa makaluno negi 68 e ndara no. Na adhi liete go kakwana achiel ariyo adek kwa iko gi kaluo ka. Higa mokalo ni. Achaka luore liete 34 mag nyithi luo. Wachak wayiko. Iwacho nwa ni wadwa ni wagore no ganda. Wagore no ganda to kuma gi ywawa ni gidwa ni wadogi eno. To mage jok mosebedo ka hinyo ganda wa. Nyako ganda wang'e adira. Okay. Omiyo sani kuro chung marwa nang. Chung marwa. Chung marwa kako ganda. Kendo gima wakwayo Raila mondo tim. No ganda mosenego luo ni. Oganda mose chando jaluo ni. Jaluo we dong ka Israel manitero. Israel manigolo Misri. To ok dwa wuok. Raila wacho ni jaluo nyaka wuog Misri. Warie Kanan tir. Okwadhi yinga majiwa wachien. Wadhi gi Raila ka ogengani. Raila. Okay. Ini ya Odhiambo. Wacho ni tire pogruok mar joma chung sani. Ini wacho ni udhi kelo momiluongo ni third force. Third force no en ng'agere. Eri wacho ni jomodongi to gin joma richo. Maru maber ni en ng'a. Wuod jakach. Gima mora ni ikelo siepna muogo mabor. To gima nyaka oganda luonge ni ndhandh mar ODM oserumo. Ndhandh mar ODM oserumo. Iwinjo ko gwelo social justice. Trevor inga modhi school. Gik moganda wakale. Ki explain mana mar social justice. Bise winjo ko ODM ogolo pache wechego. Iwinjo ko wacho na achiel kuom gik ma gitiyo ni en ratiro mar oganda. Rivayala nanu whistle blower mar Rivayala. Kajakom omakre guru gitiyo kama. Bende no yudi justice mar Rivayala because I'm engaging him as a national leader. Because these are matters of national interest. Jenzi no negika. Besie winje a member mar ODM party or within that hierarchy. Mose kele tuakne yawa. What demand for inquest? Ijogo mano negi weche mege Jenzi. Na Odhiambo. Moko wachi maber. Kata nyoro ka dong Raila no wacho gino joka. Ana jafuambo. Nyoro no wacho nango ni gimoro achiel manyaka koro tim nyaka kuong chul jite mano hinyore nyaka gitim compensation ne familia mano gima giwuoye. Wanyisi Trevor nitie wacho to nitie luwo wach. Jenzi no neg karango. No Jenzi oneg bukware donje be babo dio kaw madokaw ben sirikal kendo koro puoyo ng'ama no negoa. So ere kaka inyalo bet ni puoyo janek tidwaro justice okuom janek. Okay. Un maru maber ni en ng'a. Wadhi adhi mbele matin. Maru maber no atemo galosa about ukora mitiyogo itiyo kod some good words mondo mo bless go joluo. Mara riyo also as a young person. Wacho ni no de barabara. Trevor, do I need to convince anybody this country? I have not been in the trenches. Anasene no utendara. Exactly. Embe Propaganda ene musega beti barabara. Wasega beti barabara no. Gimote mwacha ni ya. Baba nene en Moran marwa. Like the Masai Moran. Manene ndo woko
to ng'iyo joma hundu kendo rito jemni wa. To kama babu chope koro en elder okonyal bet in the front line mondo kombo a piny bro na komba kod young people. Baba should take a role man advising the people mar oganda luo kod Kenya. But kaka sani interest mege jakom no sega change higni machon. Sani baba koro chop kam koro chamo deyo korito ndalo ne mege yueyo. So it is upon the young people mondo wake up mondo kikuondu no kana niko karibu kana nocha kobet karibu karango joma tindo gitima ngo mondo koro gine magikaw telo miwacho no ape jini maru ni en waduoki Trevor Trevor with due respect okinyal penjo ni joma tindo timango because joma tindo gi emacho kino the new political awakening last year bombe Uganda Kenya bet gi geno kod hope ni kweli yawezekana tunaweza badilisha. It's the same young people. Kana wa ukikura jine wacho ni hawa Ruto ni koroka okao to ncho onge serikali to kuro meni serikali no go obuti na kanoto young people ncho miwa hope it is possible. Young people chako miwa hope moroni ya oganda jo luon ama jo Kenya no ngeyo ni kisego ngato kura to biro kod propaganda moro ni sasa mbona nichagua wale ambao wameshindwa watulie wangoje debe. The young people brought that new awakening under the article 1 of the constitution. Ni wanyalo goli ofisa yote si lazima tungoje 5 years mar kura is just one of the ways. It's just a legal ritual. Okadagi Odhiambo an gima penji en ya iluongo nyinge ji wacho ni e pogruok kind Ruto gi Raila en ang'o pogruok kind Kalonzo gi Rigathi en ang'o mar adek ni en ng'a ma gima tikero sika penjo nikech nitiere Raila Ruto Kalonzo Rigathi ma ji oseneno ingen mokwongo nyaka mi context mondi because this context was important. Ni onge tofauti mara Odinga gi Ruto ama Kalonzo. This context is important. Maru mopogore ni en ng'a. Mara riyo be ne adwa mondo anyisi ni jodongo go. Tiyo mana kod yudhe matindo kaka bwana ni mawiti le kaka bwana ni mondo confuse go yudhe wetegi. That context is important mondo understand. But as we speak now, young people are now strategizing in a more coordinated way. Mata ni wacho ni we were leaderless. Now we are moving the next step of a revolution. We no longer are going to have to be leaderless. So within a month, the young people gonna give out their own political statement and direction. We record agents may go the old guard. Secondly, Trevor, the Mabado Mondo you understand Kakae, enini ose wondu wa moromo. Ruto wondo no dokata the bottom up. Jacob Kokoni, but King hiyo gina jo kuma change chairs. Kenya as we speak now okwadwa reforms. So penjo ma penjo chadu na duo kinia ni within a month. The young people under the national movement, the Gen Z revolutionary movement, will give a political statement to show direction where Kenya will go. Sawa. Marende unka uono no luongo jofuambo kendo kwedo wach mar ni okudwar wach mar Rigathi. To seche mokwedo wach mar Rigathi ni to jatendu men Raila Amolo Odinga no wacho no wuoyo gi ji te mondo winj pach ji te eka chieng' no ng'is ji ni an kaka Raila aneno ni wadhi kama ang'o mi ukwedo Rigathi to jakom osewacho ni ji wuoyo ang'o mi en okudware kamano kapok wuoto ji wuoyo kapok aduo alafu to kiendelea bende ngisan MDD ni ochung nango philosophy mare enango. Trevor, Ojiro ken moderator. Apenya benangi. Okabedo. Anyalo duoko jowinjo. To kapok adhi mabor. Yes, baba. Wich jawila henya. Ratich oganda oken mana jominego kende Trevor. Kendo adwa ni mondo oganda wa ong'e. Nikech kwa biro ka kinde to nego beni wapuonjo oganda wa. Ratich oganda en ratiro mar bedo gi chiemo. Ratich oganda en ratiro mar bedo gi ot kendo dak e ot maber. Ratich oganda en bedo gi security. Ratich oganda en bedo gi lewni. Ratich oganda en dak makare modho pi maler. Iwinjo. So sama walose ratich oganda mar luo. Nikech koro ka waloso gi luo. Kik wapenj mana jogo mane oneg kende. Sama wapenjo maka to wapenje ni luo ni bonyalo dak no chiemo maber. Luo ni bendo nyalo dak no rwako lewni mabeyo. Trevor ka wayudo sirikal manyalo hakikisha ni
electricity man piny luo sitima the average mar Kenya mangima uchung' at 71%. To average mar piny luo kiriwo county wa ang'wen uchung' at 42%. Na tamalo 42 magudi makaluo kende ema nigi sitima. To Ruto ni to miyowa docket mar stima mondo watud stima kaluo gi Kenya mangima. To wang'eyo ni charity begins at home. Mar ariyo, jomodak e udi mawinjowa. Ka in gi dhako to dhako timo budget e ot. Kidak kendi to timo budget kendi. Treva ne wabedre ga nadi. Masani jalue matimo budget ma Kenya mangima. To wago koko. Jalue mang'ado. Ni mapogne nyathini mang'ane. Nyathiwa mang'ane chawa miyo ma. To luogo koko. Ng'ama noirowa. To kipenjo. Ni Raila otiyo wuogi e siasa. Ng'ama nokele no to ng'ano. To koti. To ng'ano okuoga wuoga mondo okaw kare mondo tim gik modwa ni Raila otimogo. Wan ok emwa yie luwo Raila. To wan mwaluwe ni ema pok wawacho ne no dhi dala. Joma nigi ng'at gi ma gidwa luwo. Giluwa luwa. To wich wil. Ni Gen Z manyo ng'anyo. Treva tarik 20 dwe mar adek higa mar 2023. Oganda nowuok e ndara. Kinyalo paro ka Raila noseluoro piny mangima kwaluoro kode. Mang'anyo nochakore mana gi Nairobi ka. Mae to nyuolo gima iluongo ni NADCO. Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Koro kwa bire gimomiyo kwadwar loso gi Gachagua. Nikech ang'o? And mano ok pach Raila. Mano pachwa kako jende maluwo Raila. And ma emomiyo Gachagua ni yando mi tich ka. Yando mi tich ka. Winjo ko uloso mne weche mag shares. Uloso mne joma nigo gi joma onge go. Gachagua ni mne chiew sa 11 okinyi to menyo toche town kaka dunego nyithiwa. Wiwa kik wil. Wiwa kik wil. Gachagua ni emno wacho ni gimo nyalo wacho gi Raila. Onge. Odwa mana Raila madhi dala bondo poda. Ni eno keto mitego State House. Luo ni tiketo ne mtego nango gitok gin jo Kenya. Kose. So wan wawacho ni okwatamore ni ukwabi loso gi jite. Mana Gachagua kaka Gachagua owuon. Eto kwadwa loso kode nikech pache wang'eyo. Nyochi nene ka ene kanisa nyocha. Yando ko wacho ni enodwa ni mondo oganda chiele motel igni 100. Kuro ng'ano wawacho gang'o. En osemiyo wapacho osetimo consultation mamare kodwa. Ayanga kama. Kuro wanyiso wuonya lego ni Gachagua to pache wang'eyo. Jomoko go to rada. Gachagua kwadwa rado go mana nikech matindo go. To ok gitindo ahinya. Ok gitindo ahinya. Ok gitindo ahinya. Uganda wa onego ng'e. Ni ok gitindo ahinya. To jende ma Ojiro wacho ni samoro ntiere kaka jende itiyo go marach. Wacho ni wache nang'o? Pok aneno jende mitiyo go marach. Pok aneno jende mitiyo go marach. Nikech kinde duto ujende gi. Adwa ni Trevor oganda wong'ino oganda mochiwo kendo oganda mariek. Oganda luo pog tieng' didek. Nyalo kata poge di 4. Ntiere jodongo ma rieko mar piny. Miwinjo Ojiro wacho no dhi dala gi. Jodonge rieko mar piny gine mipor kuomgi ka piny omoko. Owacho ni gikaw roles gi bombe ni gikaw. Ok ginyal tiyo tij moransa. Oganda wa nyaka ng'e no jende teko mar lweny. Joma mon bende nyaka bedie lweny no. Kit gine mine lweny. Koro wawuotho go ganda kanyakla. To ng'ama neno ni Raila ok nyal. Onge kom mar Raila betie Trevor. Onge. Wan kako ganda emo yieno telnwa. Ng'ano wuogo nyiedhre lela. Waneko nyalo telo ne kata mna gwen. Third force Ojiro wacho ni embe udwago kode mbaka koseto koro gichunga kigi. Wanwago mbaka gi jite. To kineka en third force. Mana Gachagua moko. En third force mok diwinji kata mana ng'ama idwa los go kanyo. Odwa loso gi ng'a. Nikech koloso about Gen Z. Ipani Odhiambo onge gi rawere matindo mag Gen Z. Gintie. Kendo chama gi duto te nigi rawere matindo. Kata king'iyo rally mane wane Busia. Kijana mane oloso en mana Gen Z. Miluongo ni Mako Ure.
Kasmwe. Mano traitor. No. Wach ma traitor no ko zona donje. Ere kaka ngamo yie donje siasa ma no kore bedwa ni duoka. Ngomi ene mwacho ni ene mo uso jito morara ke baso. Morara be traitor. Koro mun gi siasa mun gi political party maru muda launch ni. Une makoro kun traitor. Poki winjo gdo. Ngado chunki ye. On go beni penjo na mi waluongo ni ngane en traitor. Ngane ouso joge. Because morara ke baso ne wan go barabara. Ka Samuel minenoni. An mana rescue ye ka police loro ne I donation center. It is in the public domain. Mane bed ni okwan kanyo kod Joshua Okayo. Ni chame match kanyo. Koro ngata mo koro lenga mano koro wacho ni mago traitor because luwenyo mane wagoyo ne wan gi wasigu mane walao. Ne wan gi luwenyo mane wagoyo. Kune ne wan kod gigo mane chando chunywa. To ne wan gi wasigu mane ne timo mahundugo. Ere kaka no di wuog kendo irwa tidhi mosiri kendo di chiemo gi ngano mane nego wa kendo ngano mane walao. Iluongi nango gi dholuo. Emomiyo wawacho ni jogo mane take advantage mar the Gen Z revolution mondo gi kwago chiemo wang'eu kendo wabro lawu kendo sabro chopo makoro wabro golo aput njiri. To wachako wawacho ni ya Trevor ineno ka MDD wacho gima gichung'ni otamogi ineno nyiso ni ya en lawa kwaya olose mondo ter ng'ato wuoth. Another clarity modwa no wacho ni ya wano kwachu kia Raila Odinga wang'eyo kama Raila Odinga ogole Kenya weche megi demokrasi gimwatemo wacho ni ya uda nyango ni kata jatugo mang'ula mana kama cooperative lawyer within 3 minutes chopo higidi makoro konyal bet striker a man midfielder. It's just common knowledge mondo koro play the technical role. Wadwaro Jacob mondo koro play role kaka advisor. Nuwach luwenyo mwadhieni dwaro rawere gi yude mayot. Kena luwenyo mwadhieni eni luweny ma wabro tiyo kod legal and extra legal means. Nwach ngamwadilgo oken classic president. In a corporate president. And got a lot of people ma benefit ko mahundu madimbele. Can a lot of people ma support them to survive in the system. Okay. Marario. Wacho gimagichung nyotamogi. Ngiso no solgi. Bom mege nying. Bom mege uniform. Bose doro watch kama. Some of the script. One watch on movement ma bro loko Kenya ni. Any movement man got ideology. Any movement will focus on 2 important things: economy and social justice. So unless ni one called, unless ni ngato wacho one wadwa mondo wadil kod the debt because ani kore wacho ni okay MDD obiro kendo gidwa goyo Jacob Muteko okwatamore. So unless we deal with the question mar debt podi bro na juogi tikwalo suru mari to jokmoko faulugo. Okay. Kore MDD konyi gango. Marareyo corruption. Trevor iwinjo ko wacho na kae ni no bla bla gwenge kucha. Trevor corruption omiyo barabara mekwa klore. Trevor corruption omiyo nyithiwa gimege wathoyo subtande. Trevor corruption omiyo joma tin nigi mwandu ma control go joma ng'eny. Okay. Koro one okunya luondo nagi nubiro kod sensational statements. No, rigiji. Kwani rigiji? Ruto ber molo rigiji. Ruto. Sani koro berga molo rigiji. Wawacho niya. Oganda luo nyaka wachieu. Okay. Propaganda moro ni usonwa kanan. Trevor. Onyuoli kiloso ga bot kanan. Ibro tika podi loso dia bot kanan. Rasani ya city. Marende kaguro otiko wachi ni eni. Unudwa ni Raila ochungi ngawa. Ero gin gi wacho ni dwe. Mag negotiators. Dwe mabiro. Gibro wacho nwa kama gichungi. Unudwa no chungi ngawa kaguro otiko wacho. Trevor kawatieko. Yes bro. Nitie kama daduokie.
To wach mar MDD ni be ng'inyo sike ahinya wane kwere. Mano onge gimoro Trevor. Mano poko. Gimomiyo poko. Mano gibito to chiemo go. Ojiro no koluonga ka. Kendo adwa na bed focused. Ipenjo maduoko wa kuomi. Kidwa na pim ni MDD tapimo. Pim no Jacob. Alero ne jopim. Pim na brother. To Kojiro dwaro question and answer to loso media ne to jiro. To losi. MDD gi mahono no gidel. Uro dwani Raila ochungi. Abende an young person. To wacho ni MDD is for the young person. Yes. Magon Jacob. Movement for defense. Abende an gratiro monang MDD ne nango. Monaka koro inform MDD and poko. We otieko mare mokwongo. Udwani Raila ochungi nga ka koro otieko nini. To nige chango. Trevor, wan kaka riwruok mar vijana ma osesiro jakom kinde duto kendo mapod ni kode kwayowa ma wasekete nyim jakom elela kendo mupondo bi ka wabedo kode en ni wakwaye ni kuyie to riwre gi ng'ano madakonyo ogandawa. Oriwre gi ng'ano moyie tiyo go ogandawa. Oriwre gi ng'ano moyie no oganda luo bende dhano kendo nigi haki mar bedo dala ka. Trevor, kanyoche wadhi e lweny. Raila manyo kom mar Afrika. Wadhi Addis Ababa. Duoko noduogo. Ok nolando kaka Kenya ne chalo. Nuneno jogo manonyiero ogandawa kabisa. Nitiere ka wuoru dhi ka dwaro. To dwaro bedo kako bedo. To nyathi jirani nyiero. Ing'eni nyathi jirani ni in gi haki mar wacho kaka wuon dala. Ni wan dala no ok wabi kware godo chumbi. Ke chumbi ni kegi modhi kete chieng' midhi kwa kode chumbi. Oganda mikuri dwani waluni. Oganda ni emne Jaramogi okonyo. Wiwa poko wil. Negitimo ne Jaramogi ang'odo. Jaduong' Jaramogi no sandore lwet jogi. Mochuotho ka sandre. Raila Koginga ni okem no konyo jogi. Wiwa kik wil. Kibaki koyuda jali kok nyal campaign. To Raila wacho ni Kibaki tosha. Mondo mi watigi jogi maber. Mondo ganda wa yud konyruok. And adwa ni ng'eni gini ok en gima konyo ga Raila kende Trevor. Adwa ni ng'eni riwruok gi duto te. King'iyo historia margi. Gisebedo ka gikonyo ganda wa. Wan gi international airport Kisumo kacha nikech Raila. Wan gi interchange aero kacha cha nikech Raila Koginga. Iwinjo. Wan gi MV Uhuru e nam kacha nam yando ywe maler mafodo wuok e iye. Nikech Raila Koginga ni koriwore gi sirikande. Sano riwore gi sirikal itudo stima kaluo. Trevor King e juma achiel mabiro. Budget committee mar bunge bire piny luo. Bire piny luo. Atandi meli. Bire piny luo. Pode wacho nwa weche moko. No ganda wa onego gore gi sirikal. Wadwaro no ganda wa mondo bedie i sirikal. Mondo ganda wa bendo bed gi konyruok Trevor. Mondo weche mag thieth miwachogi. Bendo ganda wa ne kadhi makare. Weche mag rowere bedo gi tije. Mondo bed ni dhi makare bende. Wadwa no ganda wa mondo winj maber. To ganda wa ok di winj maber ka wan e ndara. Oganda ma Jo-Kikuyu misinjo sani wacho no ne wariwre kodgi ni. Rito mana mondo wapasre matin gi Ruto mondo gidogi. Oyo. Oganda wa be koro nyaka winje maber Kenya ka. Okay. Ne wawuotho maber kwa Sudan ne wachopo Kenya ka. Ok no gonwa hodi. Okay. Ai, joka mamane kama wawe chenro maro mar buch jopiny erokamano sakuro mayo wang' Odhiambo Ojiro jakendo ratiro mar oganda Vocal Africa gi Victor Marende jakanyo mar MDD Movement for Defense and Democracy. An kaka pile nyinga Trevor saya mondo ibu adine michako gini obado lor gino ke kanyo mwano obdo wuoche machiel erokamano.